Sadek marotino nya Karamogi wantiere kod mathoth moikoni chenro mar oimore wantiere kod yuarok mobede wi kunyo mula gi kambi mar Shalta Gold, yuarok mobede gwenge magimbo ma piny Kenya. Piny Kenya koro dwaro mar mondo mi usilongo ni shares mage kambi ma Safaricom, kambi ma tudruok. Nitiere weche motenore kod mano nya Karamogi, bende wantiere kod weche motenore kind winjruok ma piny Kenya bedo godo kod piny mar Amerika, gik mopogore opogore. Kor gwenge kuche gwenge mag Seme Ong'ero owacho ni wang' ni ji ok bi keyo kowuok e puothe, kaachiel kod weche mag ohala uso mag rech, kaka inyalo kony jogo ma wacho ni gin jolupo to kod jous rech mondo mi kik gilal mathoth, kaachiel kod ikruok ne tugo maduong' e Eastern Central Africa, mano Mashemeji Derby mabetimo kod timbe mabiro tugo chieng' Jumapil. Magi to kod mamoko mathoth Nyakaramogi jwang' magi weche maomiyo pek. Wanda kufanya mining, na hii mining sio tunafanya wenyewe. Venye tunaonga hivyo wase wetu. About 25 officers, police officers were injured. 2 of them are currently admitted as we speak here. Ji adek owito ngimagi kama moko kamoting'o bila oyudo hinyruok ywaruok momuoche kar kunyo mula yo Ikolomani, Kakamega. That this is a shareholder level adjustment, not an operational takeover. Safaricom's management and board continue to have responsibility for day-to-day operations. Inyowacho ma Kenya lando dwaro mar yudo mohewo shillings bilion 240 ne aguch dongruok kokale uso atamalo 15 mar pok mare kambi mar Safaricom. Ong'eri chamo tong' kata nyicha gichamo tong' kabe gitieko kuon kata iwe chiemo gichamo te anyaka kwechi to ng'at mabiro kwayo no kik tuona nikech ong'ero sechamo to jotendwa botamre winjo ywakwa. Urma Semerata ywak wi monj mar puothegi gi ong'eche masani onore kendo ok migi kwe. Machiegni Nyakaramogi nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka, bed kode chakruok nyaka giko. Jadek no wito ngimagi kama moko kamoting'o bila yudo hinyruok e ywaruok manomuoch e kind obila kod jodak ma Ikolomani, kaunti ma Kakamega. Tok jodakgo bawo ng'anyo mar kwedo kambi kunyo mula chako tich e alworano kaluwore kod obila. Rowere moko manomanore gige lweny ma koch nomonjo apisas mag NEMA mane chano romo mar kawo pach oganda e wi kunyo mula e alworano. Gino manomiyo obila tiyo gi teko mathoth e timo kegi, kaka Simfros Okinda lero, jodakgo omoye gi piny ni kata tek nade ogibie kambino magi tich kuom kelo masinde mag kunyo mula. Ne en ng'we airititi e kind obila kod jodak ma Ikolomani, kaunti ma Kakamega. Ywaruok ma kamano nomuocho kinyi kar saa 4 e kinde ma apisas mag duol mar NEMA ne rik bago romo mar kawo pach jopiny e wi kambi mar Shanta dwaro kunyo mula e kar dak ma Ishulu Bushangala manitiere Kakamega South Sub-County, kaunti ma Kakamega. Jodak go ma igi nowang' nomoko mach e chuny apaya ka giywak ni pachgi ne ok onywandi e wi dwaro mar Shanta kunyo mula e alworano. Wakati watu wa Shanda walikuja kwetu kutuuliza chinzi wanavyotaka kufanya kazi kwetu, hatukukubaliana. Walisema mambo ilikuwa 3. Community, serikali na Nehema. Walisema kati ya hao watu 3, kama community imekataa, kazi wezi kufanyika. Sasa sisi community tumekataa. Hatutaki kwa sababu hatukukubaliana vile tulitaka. Kwa hivyo hatutaki. Nisaliwa hapa, nitakufia hapa. Sitahama. Tumekataa. Waje watuue. Jodago bende lero ni Shanta dwaro mayo gi lopgi kod yuto maonge chudo magibiro yudo kaka weg lopego hie. Nimekuja kufanya biashara hapa ili niweze kulisha watoto wangu jumini mjane, na sasa hawa wanataka kutunyang'anya shamba, na watu wote Waluya wataenda kuishi wapi? Manaki sisi tuko huku atujui cha kinaendelea, sisi tunaona tu maandamano nasema tuame. Mnasikia tu kuhama kwa TV na uje kinaendelea, kuna mtu ambaye sema unahama juu ya hii. Sasa tunataka nitujue ukweli. Kalore gi jalup komishona mar kaunti ma Kakamega, Geoffrey Mayama, rowere makwan goyo 500 no monjo apisas mag obila mag NEMA mane rik chano romo makama, gima nomuojo tulo kendo weyo ka rowere adek owito ngimagi. They confronted the convoy and started pelting them with stones, and then descended upon officers with those weapons. In fact, kidnapped some officers. In fact, attempted to cut firearms.
with their machetes, which they were armed with. In that melee, about 25 officers, police officers, were injured. 2 of them are currently admitted as we speak here. Several civilians are also believed to have been hurt in the melee, and we are here to establish the figure. Mayama lero ni rowere gone chalo group ma jonjore ma bende weyo koketho mwandu mag school kama romo makamano nenego bage. In the past, within our sub-county, we have not had criminal gangs. But the way this gang has operated today, it has all the signs of a criminal gang. For instance, they have invaded Musari Mixed Day Boarding Second School, where they have vandalized a whole administration block. Romono no chunga poya ka obila dhi nyime gi nonro ewi tulo makamano. Simfros Okinda, Ramogi TV. Piny owacho ma Kenya kokalo migawo mar omenda olando chenro mar uso pok mare kata share maro matamala 15 ma gin go e kambi tudruok ma Safaricom. Jatend migawo mar omenda John Mbadi olando omenda maromo shillings bilion 244.5 madhi wuok e uso makamano dhi konyo jiwa gulu mar dongruok National Infrastructure Fund. Piny owacho kata kamano makochung' ni piny owacho pod dhi bedo gi mbi e kambino, kendo uso mapokno oketne chike magino ni ok okelo midhiero moro amora. Walter Nyambaga miyo ler. En okang' ma sirikal olanda yanga. Okang' mar uso atamalo 15 mar pok mare kata shares e kambi tudruok mar Safaricom. Lendo ma ochiw kod jatend migawo mar omenda John Mbadi kendo sir kod tend kambi mar Vodafone oyangore ni sirikal kodhi dong' gi pok mar atamalo 20 e kambino mar Safaricom ka Vodacom to pok mare dhi idho nyaka atamalo moingo 50 gino madhi miembi e kambino. That this is a shareholder level adjustment, not an operational takeover. Safaricom's management and board continue to have responsibility for day-to-day operations. The government role as a strategic shareholder continues, and I will elaborate shortly. So in the coming days, we will fulfill all statutory disclosure obligations and requirements and provide further details through the Capital Markets Authority and Nairobi Securities Exchange filings as is required by law. Migawo mar omenda yango ni okang' makamano dhi konyo sirikal yudo pesa mag siro agulu kendo siro dongruok kod gedo. Madhuliech dendo ni National Infrastructure Fund ni kendo mano dhi konyo e geng'o sirikal kiketo sigo maduong' e wijo Kenya korka ola kod osuru. Wimano jatend migawo no John Mbadi yango ni okengego oriwo neno ni onge jatich mar kambino moriembi e tich nikech uso makamago. Lemo mar jakom kod jatatije mar kambi mar Safaricom nyaka maki mana gi ja-Kenya e kinde duto. Lokruok bende ok dhi timne telo maduong' mar kambino mosebedo katiyo oponi ok opodhi kod jatatije. Bende motelo ne yaro bad kambino oko mar Kenya nyaka kaw pach sirikand Kenya. Winjruok makamano bende ochiwo fungruok ne jogo ma osebedo ka chiwo mwandu ne Safaricom kata suppliers ni mar kapok okalo higni 3 ok bi lokgi ka gin kod orak matiyo sani. We will also continue to engage our engagement with Parliament and the public through the forums that our democracy provides. Once complete, the funds from this transaction will be seed capital. And I want to emphasize that. Once complete, the funds from this transaction will be the seed capital for the National Infrastructure Fund and the Sovereign Wealth Fund, which we have previously talked about. Migawo mar omenda wacho ni okang' mar uso pokno achiel kachiel en mano makare ni mar sirikal nengo maber. John Mbadi wacho ni winjruok makamano deo ngima jo Kenya kendo en mano manyangafu ni mar onge midhiero ma okelo kendo shillings bilion 240.5 moyudore dhi konye siro dongruok mapachoka. I urge Parliament, and more particularly National Assembly, to expedite the approval of the instruments required to establish the two funds. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto limbe mare piny Amerika oketo kogne winjruok madhi kelo pacho la maromo shillings bilion
129 majiwo tie mar chiemo e pacho ka. Omenda ma kamano okete winjruok bang' lalruok gi tendruok ma Development Finance Corporation kotelnegi Ben Black. Ruto bende bedo gi romo gi tend agulu mar International Finance Corporation mar biro jiwo aguch dongruok ka Diana Olonde miwaler. E limbe mare bang' chopo e piny Amerka, jatend piny William Ruto ne oyudo thuolo mar romo gi joket mwandu to kod jochiw sir mag dongruok. Limeno oyawne Kenya thuolo mar yudo hola mar shillings bilion 129 mag siro chenro mag nyuolo chiemo kod mbeko liet mar hola ma hinyo Kenya. E lalruok mage, Ruto bende oromo gi jatatije mar aguch omenda mar International Finance Corporation AFC Magta Diop e boma ma Washington DC. E twak mar AFC osingo mar biro jiwo sir ne chenro mag dongruok ma serikal ma Kenya timo, kendo mano biro riwo koda kachuga agulu mag dongruok. Ruto puoyo singo makamago kendo nyiso geno ni joket mwandu biro bedo gi siso mar konyo e tego uchumi mar Kenya. Tend AFC bende opuoyo Ruto e wi mano ma giwacho ni osechung' motegno e jiwo achiel mar Afrika. Sirikand Kenya bende geno mar rwako welo higa manyien ka owuok e duolno mar omenda mar AFC, kendo welogo ibiro telnegi gi jalup jatend chenro mag keto mwandu kod kembe duolno, Mohamed Guled. Limeno igeno ni dhi medo kolo imbaka e weche mag siro dongruok ma pachoka. Tok makamano bendo mulo wach mar dwaro kongo paw ndeke mar JKIA kokale ogirimiti e kind sirkal kod jaket mwandu. Sekta mamoko mageto yudo sir gin kaka stima, pi, ndara e kind mamoko. Doho mamalo ng'ado ni jatend piny Kenya onge kod ratiro mar chik mar chuoga put mar nono kaka ichulo jogo mane yudo midhiero e kinde ng'anyo. Doho ng'ado ni tekono en madul makeno ratiro mag oganda e pacho ka. Kenya National Commission for Human Rights ng'etono yango ni duolno ema nigi ting' mar chako manyien chenro no ma yande jatend piny Kenya William Ruto ochuogo ne aput. Chenro mag apudno osebedo gi ng'ikruok nyaka ni chuoge. Ibiro paro ni motelo jakom riwruogo kinde pacho ka Faith Odhiambo ne osechikore gi chien e bedo jakanyo mar apudno. Declaration that the President is not constitutionally empowered to constitute a panel of experts to advise on the design of a framework for compensation of victims of human rights abuses, a matter which falls in the competence of the Kenya National Commission on Human Rights. It appears to be a case of good intentions, bad execution, and it is not necessary to quash the proclamation if it is suitably amended. Duol matayo chenro mag fwambo gi Keyo Media Council of Kenya oseyo jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kuom monjo jofwambo gi weche manyo wacho. E ote mare, MCK wacho ni ok en gima kare mondo mi jotelo kata jasiasa ma pacho ka chak tiyo gi weche mabuogo ngima jofwambo kod ute fwambo, to ahinya e kinde ni ma yiero maduong' mar higa ma 2027 medo kayo machiegni. Gachagua nyoke jofwambo ni lando weche ma miriambo ahinya e tulo manyocho muche kinde limbe mare Kariobangi North Nairobi. MCK wacho ni josiasa malando ni rito demokrasia mar oganda bende nyaka koro siem ka girecho demokrasia no. Wadhi tong' piny ma Tanzania. Piny Amerika oyango ni gidhirango kendo chal mar osiep mantiere kindi kod piny Tanzania. Magwacho ni osebedo ka thiro ratiro mag oganda manonenore kinde yiero ma tarik 29 dwe mar 10 mane oganda owite ngimagi, to nyaka sani piny Tanzania pok ochiwo duoko makare. Magi timore kinde matendo bila ma piny Tanzania wacho ni gimedo rango machiegni weche mag athuya mafuare mbui, kendo gibina jopiny bedo kod ng'anyo mani kod ranyisi mar tulo kata lweny tarik 9 dwe ni kaka liekore. Cynthia Nyango ni kod lero. Ten piny Tanzania medo yudo seyo makagi kacha
ewi chal mar ng'anyo manobedo e pinyno e kinde yiero mar jatend piny Samia Suluhu, kama oganda mapok oyang kwan-gi nowito ngimagi kendo moko bende yudo hinyruok. Sirikand piny Amerka yote mare oyango ni girango kendo tudruok e kinde gi piny Tanzania kaluwore gi ripode ma itudego mar rocho ratich oganda. Thomas Pigot, ma en jalup jaloso e piny Amerka, olero ni chal mar arita ok ber Tanzania kendo ngima jopiny Amerka ni andaki. Ezekia Wenje, ma en jaod bura machon ma Mwanza e piny Tanzania, kendo sani en jakanyo e duond buch CCM maweg sirikal e kinde twak mare ma achiel kachiel kod Ramogi TV, owacho ni onge ng'anyo mabiro timore e pinyno tarik 9 dweni mar 12 kaka osebedo kafuong'ore kaluwore ni sirikal osetimo gik ma jopiny ne dwaro. Okane ka gino dhi timore nikech weche mang'eny manyocha jopiny jogo ywakne nikech gidwaro katiba mondo badilisha wandik katiba manyien, kata wambe oyie kata serikal oyie, ma kata rais osewacho ni ndalo 100 mokwongo ofisegi modhi kawo ofis wach mar ndiko katiba manyien dhi chakore kendo. Oloso nyaka ministry manyien madil mana gi vijana lilo. Ok en kata department, en full ministry moketo minister mana mar vijana. Olero bende ni sirikand piny Tanzania oyie bet piny kod josiasa maketo sirikal tesre kendo winjo ywak margi kaka okang' mar kelo kwe kod winjruok e piny Tanzania. Owacho ni jogo manowito ngimagi e piny Tanzania kod jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo nosechwal ne anyuola maggi, kendo jogo mapok oyudo jogi onego bed kod horuok kaluwore ni sirikand piny Tanzania kod piny Kenya ni kod tudruok machiegni mar neno ni joma pok oyudi oyudore. Ni jok mana ka ng'ato nitie manotho, jomoko notero osiptal to tho gi osiptal kalabra nohinyore, jothurgi jodalagi nokawo joge gi manohinyore manotho nodhigo noiko. Mane koro ang'eyo ni sirikal ma Kenya osetudore gi sirikal ma Tanzania, manyaka sirikal ma Tanzania konygi fuero wachni maging'e. Magi timore e kinde ma jaloso mar tendo bila e piny Tanzania David Misime olero ni tendo bila ma Tanzania medo rango machiegni weche mafuare e mbui magito nyayo tulo e piny Tanzania kendo siayo ng'anyo ma tarik 9 dweni. Osiemo jogo machano ng'anyo kendo kelo tulo kowacho ni sirikand piny Tanzania dhi medo rito pinyno kaka chike ma pinyno yango. Huwezi kujitangazia haki ambayo inavunja haki za wengine kwa kuwazuia wasiendelee na shughuli zao hasa zinazowapatia riziki ya kila siku. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kwa nafasi zao, kuanzia ngazi ya familia, wakatae watu kama hawa. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Erokamano Cynthia Onyango kuom lipot machal kamano weche matimore piny mar Tanzania nyaka Ramogi kik dhi mabor. Pod wantiere kod mathoth e chendo mar Oimore. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home, up country, to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style.
Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Thoth johera mag thumbe luo mosewinjo humbe ok ong'eyo lere wi nyinge mamiyo ji paro ni ok en jaluo. Nyinga en Harrison Ongati. Japuonj ochaka Kamau adhi atimogo CPE kaka nyinga official. Koro niluongo ni Harrison Kamau Ongati. E gwenge mag Kadel ei Kindu, ma en sigand Hari Kamau. Penjo maduong' en ni, ne en jalos thum koso jalos tije goyo thum ne jothum mong'ere ni music promoter. Judy Kamau nodonjo wach Judy Kamau kasekawo some producers wetewa matweyo. Atweyo nikech kwalo thumbega. Ng'e jothumbewa, tich abich ni kochakore saa 2 okinyi, to wanwe ngeso saa 5 onyango. Ei Ramogi TV gi Solomon na Tito Kafaya. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo, mane Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar oimore. Jopur mawuok North Rata ywagore ewi ng'er monyonore alworano ka kethonegi cham kod olembe puothe piny Maru. Gino makoro gikoni miyo kech maliyo chomogi, mana kaka Millicent Dhiambo leronwa, gikwayo piny owacho mondo chop mapiyo kony ji tieko midhiero makama. Ong'ero keto ok onyal dak nuo chiemo nikech ong'er. To ong'ero gimoko ong'er konyo wato kwane. An puotha giseketho te. Masisonde ne anyaka kwechi. To ng'at mabiro kwayo no kik tuona nikech ong'ero osechamo to jotendwa botamre winjo ywakwa. Onge kaka watim jowadwa. Kech nego wa nikech ong'er. Puothe to nitie chiek ndi. To ok wanyal chamo. Joluo nogoyo ngero ni jal morwako wuoche ema ong'eyo kuma wuoche die godo. Tiend ngero no ket kod ngima jopur ma North Rata e iseme. To nang'o nikech midhiero mar ong'er magikoni weyo ka picha mako puothegi ka gima ometni gi chien. Kata kamano kichori machiegni kata idonjo e puothego to geno mar keyo margi oduono. Ang'ane puro ka ocham katindo gunde 20 ot. To nyaka nyong'er bipo ka kata gura biche ot. An gi tabu kabisa. Kose awe migole lono to koduma chako kedo dhino to kawi dhino te dong tiang kaende. Koro oduma wapuro ne dhok. Ikomo duma kiloko to kidhi ot kiduogi nwang' kong'ero pango laini bur. To lal ma wang' ni wayudo ni lal ni duong' nikech en lal machakre kejni dwachako keche Disemba mineno chakoni nyaka dwe mar 7. En midhiero momako nyaka puothe olembe mopogore kaka maembe, machunga, e kind mamoko ka apoyo to koro chuno girwako negi law ka dhano kaka yor temo kedo gi ong'er. Ong'er ok tiekonwa gik moko te. Kopayo giri gi ong'er chamo mwarwako negi mana lewni. An pok anene piny mirwako ne kopayo lewni. Bana seme ka mwarwako ne kopayo lewni. Ong'er ni ok inyal pidho rabolo. Ka rabolo omo ni olo ni mategno ni to gisejako. Maembe gi ong'er pono to kayo to wito piny. Okayo to wito piny. Gikoni kata mana e mier bende ong'er chope maketh mwandu mopogore ka tong' gweno kod chiemo motedi to ong'er ok ne wang' ariyo. Ong'er chamo tong' kata nyocha gichamo tong' abu gitieko. Mokwongo gichamo 8 gichako gichamo 16.
kuon kata iwe chiemo gichamo te. Ong'er achiel no kata nyithindo ok nyal wuotho gi kwe nikech ong'er ang' no buog nyathi bu nyathi ang' no ringe nyathi matin ok nyal wuotho bok inyal lore nikech ong'er biro riembe. Ewi mano giyango ni temo gi mar keto arita ne ong'er ka gitiyo kod guok gore e lwanda nimar ong'ero chayo guok pamo to gwaro weyo ka ywak ka nyathi. Ka moko kuomgi to chwe matho nyaka. Ong'er yudo ka ong'er mathuon obiro pado guok ywak malich ma in emichaki ineno ni guogno ruma. Guok ong'ero ingo nikech ginyuolore mang'eny. Yudo ko ong'er achiel oting'o nyithindo 4 kata 3. Koro guok ok nyal, guok gigoyo kabisa. E kinde ma giseyo jogo mochung' ne rito le mag bunge kuom jwang'ogi, kwayogi ne sirikal chalo kamae. Wach ong'er ni wasetemo. Ne wago ripod ni maler kabisa mane bwana DC owacho no dhi neno owache no ok oneno. Okwayo sirikal ni ka dipo ni ginyalo choko ng'echegi bi giduoknwa e gem kucha to wanyalo bet gi kwe mondo mi wapidh gik mwanyalo pidho mondo wayud chiemo. Ong'er chando makade ni beto jo weg ong'er yo nego ka ong'er kata kawuono sama losen. Adongo digi konywa ya ong'er nego yawo. Kae kinde pur ni mar opon ka unjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Northrata, Seme, Kisumu County. Jodak e gweng' ma Old Town e kar chund gweng' ma Mvita obuono mar bago ng'anyo kendo rocho chenro madhi nyime e kambi mochung' ne keyo pi Mombasa Mawasco kaluwore gi wach nok mar pi mokwako gweng'no. Kane giloso gi jofwamb weche gikoni moko kuomgi pok oyudo pi mawuok e mfereji e thuolo mar dweche 4. Gino ma gikoni koro ketogi gi garama mapek mar ng'iewo pi miuso gi mkokoteni ma bende nengone ni malo. Gikoni pok giyango gimomiyo jogo maloko kwand pi yude pile pile kendo dhi nyime gi ohalano maonge ng'ikruok ka gin giwegi to giyud pi kaka owinjore. Koro gichich ni chal ni apisas mochung' ne keyo pi timo mibadhi e wach keyo pi. Watu mpaka miezi 4 na miezi 5 hawajapata maji. Ni haki hii. Sisi huko kwetu chini hatuwezi timba visima. Kote ni siwe jirani za muamini munao watu wasije waleteni waulizeni. Hatuwezi timba visima na hata tukitimba visima maji yale pale. Na waje waonde maji. Maji haya yaliyoko kwenye kisima yana chumvi kuliko maji ya baharini. Hii si haki wanavyotufanya watu. Na kwa nini kutufanya hivi? Kwa kuwa hizi ni area za maskini. Area zao za matajiri ndio wanaopelekewa maji. Wao wanalipa dola, sisi tunalipa Kenya mali. Sisi tunalipa zaidi kuliko wao. Na sisi tumechoka sasa. Imeambiwa hata Kiarabu asubru hudud. Subra zina mpaka. Zikivuka mpaka huwasubiriki. You are calling us for public participation na tukija tukitoa rai zetu hakuna anayetushuhudikia. Imagine a water, hivi vifo vilivyoingia hivi sasa hata maiti zetu sisi twaziosha kwa maji ya chumvi. Maji ni uhai, maji ni haki yetu. Hii it's not a favor. Alafu msisahau Old Town sisi ndio tofaa tupewe first priority. Sisi jamaa hatuna sehemu ya kuchimba visima. Sisi jamaa maji yetu. Sisi ni chumvi ile kushinda maelezo. Ile chumvi kushinda maelezo kiasi kikugusa kwa mwili wawashwa. Leo sisi watu ambao ni chumvi kushinda maelezo zaidi ya miezi 6 kuna watu hajui tone la fresh water. Jamaa ni haki. Jalonye weche mag alwora kod jokanye sekta malupo koro dwani migepe mopogore opogore mag piny owacho kod ji giwegi marango weche mag rito alwora omakre kanyakla mar manyo kaka inyalo resi nam lolwe matieko midhiero masani jolupo kale kaluwore gi kwan rech masani odok chien e nam. Kaka Ali Abich lero oyangore ni chido mar nam lolwe tiyo gi kilowa mar richo e kind midhiero mamoko osemiyo kwan rech odok piny e nam kendo kelo pek e sekta malupo. Ywak osebedo kuom jogo matiyo gi nam lolwe ewi kwan rech madok piny e kinde ka kinde nam lolwe kendo miyo yuto mar nam dok chien. Kalwenje bende osebedo ka jimbore kind jolupo e dhowedhe mopogore ka gilaro kiewo mag lupo. Tim osekelo thoe mag jolupo moko e nam ka moko bende wuok kod hinyruoge maricho. Jolony e weche mag pith rech kod weche mag nam wacho ni dok chien e kwan rech e nam lolwe ikelo kod gik mopogore ka maduong' to en chido ma nam lolwe chidogo maketo ngima rech kaachiel kod le mamoko modak e pi andaki kendo tiyo kanyakla kod sirikand county kaachiel kod migepe mamoko mar kedogo. And this dwindling of the fish stocks has resulted to some of the community members venturing into aquaculture, especially cage aquaculture and pond aquaculture. And this policy really provides a legal framework on how to work on these new
new investments that have been happening in the Homa Bay County, the cage aquaculture and pond aquaculture, and working in producing fish in a sustainable manner. Jakom komiti od bura mar kaunti ma Homa Bay ma ochung'ne chenro mag lupo kod mwandu mawuok e bwo lowo Michael Ojalanyangi wacho ni od burano ne rik osekalo chike magato neno ni nam Lolwe oriti kaka owinjore mondo chenro mag lupo kik rochre. Kor Homa Bay County ko bwo blue economy osebedo gi chike maber. Kawuono kendo wadhi launch policy machielo ma iluongo mar fisheries and aquaculture. Odhi konyo joma lupo pile joma lupo jaywak ga ni ka gin e nam isandogi imayo gi tonde mag yie ji biro gogi to policy no dhi miyo joma lupo nam ong'e to kodhi e nam odhi gi tol machalo nade to ber ni gik mawujo be ni ka en nam to dhi konyo. As department mar blue economy wasegero chope dho nam ka dho nam, chope nitiere ma joma lupo joma timo business kanyo dhiye, mano wasetimo. Wagero chope nam ka nam, wagero storage kuonde ma ka joma luwo rech e nam to ginyalo mako rech kendo giketo rech kama rech okethre. Bende jakom dho wedhe kaunti ma Homa Bay Edward Oremo wacho ni tiyo kod kilowa maricho chido ma nam Lolwe ochidogo kaachiel kod medruok mar buya mar Ford osemiyo chenro mag lupo bedo kod ng'ikruok maduong'. En jowa ma pod otimo sinani e kilowa maricho ma wasewuoyogo wasesiemo kendo osemaki to pod oduogo e kilowa maricho. Kilowa maricho ni obedo achiel kuom gik makelo dhawo e nam nikech jomoko morito kargi ka kod dhi irgi kod kilowa maricho to gitemo ni mondo ji duto resisto ma kelo dhawo. Mar ariyo en kaka nam isiko kendo uso nam pile gimiluongo ni water hyacinth ma en Ford kata gugu maji onduso bathe konya achiel. Bathe machielo mochako dong' iyudo ka joket mwandu masani keto kejes namgi bende ondusnegi to kichak idhi malo kocha tiyudo ka Waganda bende odiyo kocha. Koro jolupo mang'eny dhi rundore kamoro achiel ka giduto gidwaro chiemo mani kelo larruok e yor manyo chiemo ma samoro nyalo kelo tho kendo kelo gorruok. Kaunti mar Homa Bay emokuongo e kaunti ma Kenya te bedo gi policy mar fisheries and aquaculture to onyalo bedo model mag counties moko especially my riparian countries like Busia, like Migori, maginyalo copy from. Nikech mae gima koro dhi konyo jo county ng'eyo gik monego bed ni gitimo yore gi mag fisheries to gi aquaculture nikech nitiere ji mang'eny manie county ka mangimagi otegemea mana weche mag lupo to gi weche mag pidho rech. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Bad migawo ma pith rech koro wacho ni rech mantie chiro ni kare kendo ganda kik bed gi luoro moro amora kolero ni nitiere okenge kod yore ma iluwo manene rech machopo e chiro kendo moganda chamo okel tuoche. Ma kaluwore kod nonro moyango ni 60% mag rech manie chiro nigi kute mag E. coli. Jalony bad migawo okwayo kendo rwako lakteche matimo nonro mondo oti kanyakla kod jolony mag weche rech kwacho ni tiyo kanyakla miyo nonro timre yo makare maonge ng'ama biro pingo duoko mar nonrogo. Nitiere study manyocha otim gi jo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mane wacho ni rech miuso Kisumu ma mainly ma iwacho ni ya Lake Victoria nam Lolwe ni otimo kute manyalo kelo tuo. Research mano owachi otimni waneno ni ok no dhi maber gi kaka onego bed ni timo nonro e weche mag rech ma ichamo. E. coli ni ei dhano, E. coli ni ei rech, to nitie kiwango miwacho kata kidhi to nitie kiwango ma kage moro nitiere to wacho ni kiwango ni malo nyalo kelo hinyruok ne ngima dhano. Nitie kiwango moro maber mantie piny. Nitie seche moko kute moko medel kama be kiongego tiwacho ni ituo. Ka in kode mang'eny tiwacho ni ituo. Tidwa ni bed kode kiwango masawa. Sama itimo nonro machalo kama onego bed ni wan gi jowa moya e Kenya Marine and Research Institute matimo nonro specifically mar rech. Wan gi inspectors wa maya e department mar fisheries, quality assurance and standards matimo inspection mag rech madhi e chiche ma oko mabe osenyiso wani rechwa madhi chiche ma oko kod madhi e chiche wa ma Kenya ka gin rech masawa ma meet standards ma international and national standards. Adwa nyiso jopiny, jok matimo wala, jok machamo rech
machamo gi otende madongo, otende matindo, kata machamo gi miechewa, ni wadhiru mbele gi chamo rech. Migawo mar pur, pith jamni kod rech kotenore kod riwruok mar lakteche mano mar Latis dhi nyime kod jiwo okenge ma duoko piny kethruok mag rech mosebedo ka kelo lal maduong' ne jolupo ma otim kokalo kuom tiegruok e yore mar rito rech kaachiel kod keto ler. Pith kaunti Migori yango ni jolupo, jopith rech kaachiel kod johan rech yudo lal mar 40% mag rech nikech koso yore makare mag kano rech. Jolupo, johan rech kaachiel kod jopith rech mathoth osebedo kod pek kano rechgi e kinde mag rito chiro malong'o. Mayo sime moko kuomgi uso rech gi nengo moyweyo ka giluor ni poni koro gibudho to gidhi kethore. E okang' mar duoko piny lal ma jolupo, jopith rech kaachiel kod johan rech osebiro kayudo nikech kethruok mag rech, migawo mathiedho kaunti ma Migori kawo tenore riwruogno mar Latis dhi nyime kod puonjo jolupo, jopith rech kod johan rech mamine kaachiel kod rawere e yore makare mag rito rech mondo koro kik gikethre. Wasebedo training for like 5 months mono chako ng'eyo godo program ni, kendo wasebedo gi jopuonj mopogore opogore e yorwa mar rito rech kendo kaka inyalo kaw rech gi sani, kendo wanyalo yudo kaka wanyalo tiyo gi handling methods kaka tiyo gi gloves, luoko rech maber, tiyo gi yore mabeyo beyo mok nyal miyo rech kethre. We are looking forward to improved productivity. We're looking forward to better prices for their products. We're looking forward to more empowerment for the young people, especially the young women. E bwochino ni bende jopith rech koro ipuonjo kaka ginyalo pidho rech mabeyo mabende koro nyalo miyo giyud chiro e piny Kenya kaachiel kod oko mar piny Kenya. Kaka group be wanenore ni wadhi timo a lot of production nikech koro wayudo support mag inputs mondo watim export even to outside Kenya, not within Kenya. Mine gi nitie aprons mimiyogi ma konyogi seche ma gitiyo ma ok ni chafu lwar kuomgi. Gi gloves mondo mi chok rech kuth rech ok nyal chuo, gi gloves mipogogi. Apisa maduong' e migawono mar kaunti ma Migori Jojo Chola wanjo pith rech, johan rech kaachiel kod jolupo, marawere kaachiel kod mine bende oseyudo masinde mag kano rech mondo koro rechgi koro kik kethre. Ochola wacho ni masindegi dhi konyo e duoko piny kethruok mag rech ma osebedo ka koro kelo lal mathoth ne jolupo, jopith rech kaachiel kod johan rech e kaunti ma Migori. Gik michiwo kagi gin gik machalo kaka cooler boxes madhi konyo minewa e rech makethore bang' ka koro osewero. Nitie gima koro nyalo kete rech nyalo bet muda mang'eny moloyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jogo manie sekta mar limbe okoni okang' ma piny owacho sidho wuodh gach reru koket sende SGR ma Miritini nyaka chuny boma ma Wendo. Kwan welo ma timo limbe chuny boma ma Mombasa koro osemedore ka giloso Mombasa nyasi mar moko taya kaka ranyisi mar chakruok mag nyasi mag Desemba. Gikoni okang' mar piny owacho chiwo thuolo ne ndeke moko e pinje maoko piyo achiel kachiel e pap ma Moi Mombasa. Bende omedo kwan mar welo, gichiwo ranyisi mar kambi ndeke mar Rwanda Airways mane ochako yanga wuodhgi ma achiel kachiel lap Moi. Sama gitimore giwacho ni migawo malimbe Mombasa nyaka sani koro kaunti yudie ber mathoth ka gisani gisedo kwan welo mar 1.2 mag welo mawuok e pacho ka milioni domestic tourists. Kwa juzi inaleta watu wengi sana ndani ya mji wa Mombasa. Na ukishaingia kwa mji wa Mombasa kuna mambo mengi ya culture, ya experiences, kuna the street food, kuna Mama Ngina. There's so much that you can experience within the city of Mombasa. So we are selling cultural tourism and we are selling the history of Mombasa and of course the people of Mombasa na ukarimu wao wote. We have also surrounded ourselves with the reputation of having entertainment. When we say Mombasa received 2.5 million international travelers and only 8% were able to come directly, that tells you something, that our Mombasa International Airport was underutilized. Now getting direct flight, meaning we're getting more visitors, not only to Kenya, but to Mombasa directly. And when we talk about entry to Mombasa, means entry to Jumuiya counties. It's not about only destination, it's about the new experience. What is it that we are doing? As a department,
we are saying that we are now moving from the old town. People coming here to look at the Fort Jesus beach. No, we're no longer doing that one. We want to see new experiences. What are we doing about the sports tourism? What are we doing about the culture tourism? Ya Karamogi wadhi e yueyo ka waduogo wan gi weche mag tuke. This festive season, discover a city that never stops shining. Dubai, where every skyline tells a story and every evening feels alive with possibility. Because the true sparkle of the season isn't the city lights, it's the joy of discovering them together. From just $1,740 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights, rooftop dinners, desert safaris, shopping adventures, and memories that linger long after the journey ends. This December, celebrate connection, gratitude, and joy. View Travel, moments that matter, memories that last. Things were helter-skelter. Yani ikiro gige na oko to okinyal protector. Idwa nang timang. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ng'wono mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860 *419# to parni ya Ramogi TV eni od jower duto te. Jumani e rogo mar nyithindo. What do you want to be when you grow up? Chuoyo tienda kwano bende ok awi. Touch me, oh Lord. My mama, give me love, love. My mama, give me love, love. Central African Republic. Central African Republic. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Thoth johera mag thumbe luo mosewinjo humbe ok ong'eyo lere wi nyinge. Mamiyo ji paro ni ok en jaluo. Nyinga en Harrison Ongati. Japuonj ochaka Kamau adhi atimogo CPE kaka nyingi mara kaka nyinga official. Koro niluongo ni Harrison Kamau Ongati. E gwenge mag Kadel ei Kindu,
Ma en sigand Harry Kamau. Penjo maduong' en ni, ne en jalos thum, koso jalos tije goyo thum ne jothum mong'ere ni music promoter? Judy Kamau nodonjo wach Judy Kamau kasekao some producers wetewa matweyo. Atweyo nikech kwalo thumbega. Ng'e jothumbewa. Tich abich ni kochakore saa 2 okinyi, to wanwe ngeso saa 5 onyango. E Ramogi TV gi Solomon na Tito Kafaya. Weche mag tuke timbe adhula mag Gor Mahia kod AFC Leopards ikore ne tugo ma 98 mar Mashemeji Derby. Tok ne chore nyime tugo ne biro bago tarik 7 chieng' Jumapil mano jumani. Boma ma Nairobi timbe gi duto ni geno mabiro loch ka coach mar AFC Leopards kod jotugo yango ni mai kinde ma koro ne ogiyud loch kendo kelo mor ne johera mag gi moserito kuom higni loyo tuke mag Mashemeji Derby. Gor Mahia biro dwaro yudo loch tok ne logi kod APS Bomet. Kama coach baada ya iniwekea pressure, sio danganya juu the moment utachukulia game kama game nyingine, as much as kuna pressure behind it, juu wewe kama coach ukijigiza pressure, players watafanya nini? Unaenda kwa game walishafungwa, so show the player that hakuna pressure and then waonyeshe kuwa pia wasikuwe na pressure, wacheze game relax, but wajue pressure kwa nini kufanya nini, kupea tu mafan win. Timu iko sawa, kila mtu ako set up for the derby. Ni game kubwa, you need motivation. Game yenyewe ni motivation, so kila mtu ako ready for the game, na si pia tuna believe ni time turudi back to winning ways. So na kuna game poa kurudi back to winning ways than a derby, so tuko ready. Motivation ni derby. Timba adhula mar Mofa ne wuok chien kendo loyo timba adhula mar Gucha Stars gonde 3-2. Gucha ne kuongolo ya dakika momondo kendo keto liet kuom Mofa mane ginwele pap Magusi. Mofa ne wuok chien kendo loyo gonde 3 ka tuguruma 3-2. Mofa ne oloyo dakika mogik kendo medo thuolo margi mar donjo timbe mabeyo ma geto tugo lig maduong' ma pacho ka season manyien gi sani Migori Youth Emotelo mesa mar NSL. We conceded a very early goal, and we had really planned. We knew how Gucha will approach the game. The preparations are there. We didn't deal with this cross ball, and then there in the 5th minute, we cannot afford to let this happen moving forward. So I'm not happy about that. I stressed that area in the dressing room. Mental strength is something that is very, very important. You really need to be mentally fit, strong, ready to go on until the last minute, and that is something that we've been building as a group. And I'm happy that we did manage to stay alert until the last minute. We kept on pushing, encouraging, and it was good.
Erokamano nyakwara mogi kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Chenro ne en mar oimore wuod seme molal ma oguda ka Yesu kanisa ma Kalde Migori County piny Obatala. Wacho ni gavana yako temo ndiye jiwo jolupo sani cages 35 ma achiel kende nyiewo 2 million nie nam kendo sepog grube mag lupo kata of gavana yako. Wacho ni weche mag lupo dhi kare. Erokamano Oguda ka Yesu. Wacho ni an wuod seme molalo ng'ere machandowa. Erokamano Oguda ka Yesu kuom ote ma chal kamano. Akumu Joseph bende wacho ni Ching Manuel aneni makare ka antiere gwenge mag Eldoret. Akwayo gavana Gladys Wanga mondo mi watudruok mar gedo mondo mi gikony vijende gi rowere ni gin kambi mag rowere matindo tindo makoko chako. Akumu Joseph Builders Company Limited. Erokamano Akumu Joseph kuom ote machal kamano. Kwayo gavana Wanga mondo mi okony gi connections mar gedo mondo gikonyo jende nikech gin rowere matiyo matek moseloso kambi mar gi Joseph Builders Company Limited. Kamano Akumu Joseph kuom ote machal kamano. Antiere ng'at maluongore ni Faith ka antiere gwenge mag Rongo. Wacho ni openya ni to Ochieng in bende ong'er ochamo odumbi. Narito ng'iyo okanda wa Millicent nogolo semerata. Kata kamano koma ne gidhi make okanda no ni wane gwengwa lakini ok en side mar gwengwa. Koro an gi geno ni putha ong'ero kodonje. Erokamano kuom ote machal kamano. Mela kanitiere gwenge mago ma baby no Ching Manuel ni makare. Mosne Purity Ruhama ne ntiere kaendi. Erokamano ote machal kamano. Gin ji mathoth mopogore mane neno kaendi. Rehema kantiere iluongo ni Florence Hotel Migori. Wacho ni atimo mos ne familia mane owito jogegi e kinde ng'anyo mane kinde tulo mane otimore gwenge mag Gimbo ma Kenya. Erokamano Rehema kantiere Hotel Florence manitiere Migori. Orno ote machal kamano. Yoshila kantiere gwenge mag Omabei beno koro ote mare kanyo. Kamano kuom kete kandi ka Willie Mike Senior wacho ni Ching Manuel ni makare wamor kaka okelo weche manyien. Erokamano kuom akete Ramogi TV. Ginji mathoth maneno agi lak sechegi. Erokamano Armstrong Osutwa. Congratulations ne mago mbro timo odiochieng' maki mano mar graduation. Erokamano kuom kete kaendi Ramogi TV. Ginji mathoth moro ote kanya kwaro me kata kamano mano emokelo giko mar mi weche manyien odiochieng' ma kawuono. Mago ema mesa ma kawo weche manyien no ikoni odiochieng' ma kawuono mesa mar kawo weche manyien. Nyaka kendo odiochieng' machielo nyinga Ochieng' Emmanuel. Jaloko marwa Nel Wilson Ochuka. Ubed gi otieno mokwe.